Tigogo machiemo ni to wadhi kanye kaluwore koda masira mang'eny mag ndara gi mosebedo mang'eny mokalo. Ken, nitie ng'ato oorona message kae ni kuonde moko ndara bende rach. Nitiere kidhi Awendo, nitiere olalo moro mowe, nolos ndara to gik mwaluongo ni bridge guards kata bridge rails ka ok oketi kapok idonjo e town ma Awendo. Osebedo kanyo to wan gi Kenha. Kidhi kia Kisumu kikalo Kisian, kidhi daraja mbili, mana bathi korka cham, nitiere olalo moro mokalo kanyo mar aora magidore tie godego, kanyo onge bridge rail to kanyo rach kabisa. Gini neno ka gima en mbaka ma koro nyaka wago agoya ka wang'iyo thuoke mopogore opogore nikech jowuoth moko bende osebedo ka dhiro driver ni nyon mo walewo. Samoro gilawo Mago bende ndege. isewinjo? Gilawo ndege. Ilawo ndege. Koro apani waluoro aluora gimoro ka ni ritruok ok en mana konchiel. Nikech king'iyo masira, mana kaka Fred wacho ni masira kindaki cha, en ok inyal wacho ni koro gore ka jamoko kawuono koro ka jadhier ok onyal gore kiny, kata ogore ka jadhier kawuono kiny ka jamoko gore kiny. En ng'e ni onyalo timore kamoro amora. Kiwe kata masira mar ndara kata gi masira machalo mag ndege, gik ma kamago. Nyaparo kata kama ne jatend migawo mar arita kinde mokalo, en otho e masira mar ndege kod jalupne ka jagoro mar migawo. Mago joma ne otelo ne arita ma ing'e ni kapo ni gifuolo to ing'e ni arita mari ni kare. Koro ng'isi ni gini ok oyiero. Inyalo paro ni senator ma county ma Busia, Okiya Omtata, nyicha ne oyudo masira moro mar apaya e gwenge mag Ojola kucho. To mano nyisi ni onge ng'ato ang'ata ma gini weyo oko. Koro en ting' mar ng'ato ka ng'ato. Nikech ka atemo ng'iyo ripode ma wasebedo kwaringo go ka, ing'iyo ni nitie kuonde ma nyamburko goye japiny, tuome japiny ma japiny tho. Nitie kuonde ma nyamburko tuome apiko ma wuon apiko tho kata hinyre kata ng'ama oting'o bende hinyre kata owit ngimane. Nitie kuonde ma ng'ato ba aba yo ka en owuon oriembo mochwe otho en owuon ka en dereva kata oneg kata masira ma kamano oneg joma oting'o ei nyamburko. Koro en ting' mar ji duto. Nitie gima chielo mane Fred owacho ka ewi wach mar joma dibed ni samoro bilo gik moko makech ma bende nyalo bedo ni tayogi e yo moro ma samoro ok odhi kare ma gichwe gine ka koro gineno ndara ma miri miri kata gineno ariyo ariyo. To mano anyalo tudo gi wach mar dang'ni mag paro be. E seche mwawacho ni chak iduoko ji e tiegruok mondo obed kod oboke kendo manyiso ni koro osetieg gi e yo makare. Nikech tiegruok to siko kata bed na ni iseyudo lesen manyisi ni koro in jariembo. Nitie medruok gi medo sumo rieko ma ka gi kacha ewi kaka inyalo bedo jariembo makare. To be sirikal oketo yore minyalo pim godo paro kata obuongo kata ng'eyo ni dhano pachgi ringo nade kapod ok omiyi lesen. Kata kapod opuodhi mondo imed dhi nyime kod riembo. Nikech samoro ng'ato nitie ka wiye nose oseweyo piny to pod ong'e mana ni ng'ane oseriembo bas cha kuom higni malomo 30 ng'ane ber kabisa. Nikech paro be duogo ol ga. Koro dang'ni mag paro be nitie. Samoro ng'ato dibed ni oriembo jowuoth to samoro nochiewo e ode ka nitiere midhiero moro mapek momake. To samoro kata ka en dereba mariembo bas to wuon bas no kopenje ni tichiewo nade koru kono, biwinjo kaka wuon itegno inyalo dhi e ndara. Kose en odwa mana ni ng'ani kosechopo achopa ni e to kosemiye ofungu to okawo jowuoth odhigo. Samoro ng'ani kaka dowache ni samoro gimoro nodiya kocha cha nachwanyora kata gi min oda kata gi wuon parwa kata ne wach ma kama kama obedo gi jiranda moro ok awinj ka pacha otegno ahinya mar donjo e ndara. Koro magi gin gik ma dibed ni samoro miyo ji donjo e ndara ka wigi ok tamam. Koro onego bed ni sirikal bende bedo kod chenro. To kata kiwe ni sirikal, nikech sirikal to ok nyal bedo kamoro amora, kata iwacho ni bade boyo. To bat kata boyo to ing'e ni kofwadhore odhi mbele to chien pod oonge nyaka ang' ochak ofwadhre odog chien. Nyaka ng'ato ka ng'ato kaw ting'. Kiwinjo kok itegno sechego, tikawo okang' tiweyo donjo e gari kata iweyo donjo e staring. Anyalo paro an kaka asebedo kadhiga pacho, apani anyisouga. Anyalo wuok Nairobi ka, tariembo, tachopo kata kamoro tawinjo ka gima ok aberruok. Tikawo Kata yueyo. kawinje gi mabor, tabro kawo yueyo manindi. Manyicha wadhi dala mokalo e kinde mane wadhi e chenro mag liel ka. Ne wawuok e team mar abora. Kwachopo gwenge mag Nakuru kucho to awinjo ka awinjo ka pacha nyisa ni anyalo biro ol gi mbele. To samoro anyalo dhi ol e bungu ma kuma dichung'e onge. Kadonjo mana e kar logo mauta moro kanyo to gari ema teno to adonjo mana e nindo. Amodho nindo kuom maromo saa achiel mangima. Ma kabuok cha kapenjo yawuoyi ni un kanye? Ah, wan wasekalo Moroni. Awacho ni onge wach waraduru pacho. Ne warado pacho. To samoro dine awe kawo okang' ma kamano to dine ok warado pacho no ka koro anenogi. Ineno pogruok ma kamano. Koro ting' en mar ng'ato ka ng'ato. Ka in dereba nyaka ing'e maber ni sama idonjo e steering, tidonjo e steering king'e ni in iwuon iting'o ngimani kiwe kata ngima joma iting'o. Koro nyaka ikwong ing'e ni to in to idhi chopo nade? Be idhi chopo? Machielo be ting' kendo nitiere kuom jogo ma bende tiyo gi ndara e yore mamoko. Nitie nyaka jowuoth. Ken, kapok igine kanyo kar nindo kanyo, ng'e ni masira timore gi seconds minyiriri matin. Ipo mana kosetimore. To steering bende kiseriembo to nitiere kaka steering jaogaji. Nitiere kaka steering kiriembo to nitie kaka ooyi. Nitie kaka ooyi moketi mayom ma ineno kidiemo wang'i dichiel kendo ichako idiemo mar ariyo. Mar adek ibiro fwenyo ni masira osetimore. Osetimore. Koro omiyo gima Ken wachono en gima nigi tiende kabisa. Kiwinjo ka nitiere kaka wang'i nyalo miyore, to kaw akawa gari yiengi, kata mana e ding ndara kamoro, ng'i kamoro maber, ywe, ng'ama dhi chwadi onge. Ywe ka en gari ma personal, ka en gari ma, ka en gari ma personal. To ka en gari mar abiria to onego bed ni wuon gari bedo gi okang' makare mar neno ni gimiluongo ni fatigue kata jony. Miyudo ka samoro ng'ato wa Nairobi ka noriembo otieno kendo kiny ochako oduogo. But ka en gachi Victor, kaka Ken wacheno, tiyienga yienga nikech samoro inyalo po ka wang'i omiyore mana matin tidhi chiewo e polo. Nidhi chiewo e Chiewo polo. purgatory. Ing'e ni kaka Fred Keleno, anyalo paro kinde moko ne kambi moro mar bas mating'o tero jowuoth e gwenge mag imbo mar Kenya kocha. Ne dereba okawo okang' mochungo gari monindo. Ma kendo ne dhano nooro ote mbui kawacho ni dereba marwa ka ochungo gari bath ndara koro nindo. Jomoko ne go nyaka koko kaka wacho nang'o omiyo koro gigocho ne wuon kambi. Ne weg jotend kambi. Nang'o omiyo miyo ng'ani koro ninda ninda. Koro jo Kenya mong'eyo gima ber rito ngima en. Nowuok kendo mokwero joma ne otemo wacho gima itemo dek gi e ndara no. Nyiso ni joma beyo manade mondo dereba ma kowinjo kool ochungo gari yweyo nindo. Koro ok ochuno ni dibed ni samoro ng'ani ne ok onindo maber. Samoro onindo maber to paro nigi weche mang'eny. Nitie weche mang'eny mamako dhano. Weche nitie mathoth ma samoro masira moro nosejuke ma koro chierne seche moriembo no to paro apara ni yawa samoro nyamera cha nawito mana e ndara, you know, kata samoro oparo ni ne pok ochulo kata mana ot chieng' tarik 5 idhi nyalo orne kata ot. Koro chien owe karach. Koro nitie gik mathoro chiere pach dhano seche miriembo. Ahinya to ka iriembo to in kendi, kata bed ni iting'o ji to kini ngimani to in e kendi nikech jok maka to ok wedegi, ok ing'eri kodgi, ok gin osiepegi. Samoro in in mana kanyo kendgi to iting'ogi to ok ing'eri kodgi. Mbaka mar samoro digo kodgi onge. Ndalo moko bende ka nadongo, nitie kinde mane waidho nyamburko mane dereba moro nochung' to sama koro ji dhi chiemo cha to aneno ka en odhi ong'iewo mana pi to pondo go e bathe kamoro kata oluoko wang'e. Oluoko wang'e. To koro ka koro abedo ng'ama duong' ka koro amba riembo, aduogo afwenyo ni kare ng'acha noluoko wang'e nikech nindo moro chal nosase. To sama koro waduogo ma koro wamako yo yo kendo kwadhi, to onego bed ni en gi nyalo mar riembo. To no, ka koro aduong' to aneno ni kare gicha kata luoko wang' cha kende ne ok oromo. Dine ong'eyo to sama koro ji donjo yweyo dakika 15 cha, to dhi to ng'e ni gop nindo yot samoro tieko. To dhi to okulo wiye kanyo dakika 10. To paro dhi ywere matin to ochako duogo mana e ndara. Koro nitiere gik mamoko ma bedo kod ng'eyo konyowa mondo wang'e ni to kata ka in ng'ama oting' jawuoth, to inyalo go wang'i ming'e ni to dereba ni nade. Erokamano. Koro emomiyo en ting' mar ng'ato ka ng'ato. Gimachielo ma bende nyaka to wang'e ni sama idwa kadho ndara, ka in jawuoth mawuotho gi tiende, nitie gimoro miwacho ni en gari no nena. Kinde moko ne ibedo gi jadolo Martin Aleluya ka ne uporo piny kiwacho ni dhano en dhano ma Kik ibed gi, gi chir mar morni. Ma kata koro ineno ka koro tinga biro moro manyono ndara ma, ma koro Rola. To no koro ng'iengo lake kong'iso tinga ni Dakayi. Akayi. Kata koro tinga rola dwa kadho kuome to en koro en morni ong'eno jachir okaga ji odwa kayo tinga. Koro mano e chir ma samoro kelonwaga midhiero nikech ing'e ni sama ng'ato biro cha nikech ing'e ni gari nyalo bedo ni neni to gari onge paro to ng'ama nie ei gari ok e neni to kata koneni samoro ogo kodi kwan ni ah kech en be en mana dhano. Kachopo kacha biro yudo koseng'ado. Biro yudo koseng'ado. Ting'e ni kwande samoro ogo morem. Koro ting' mari mokwongo en ni sama itiyo gi ndara nikech king'iyo kwan ni ji 384 Jotielo. Jotielo gin e joma osetho mang'eny moloyo ji mamoko gi te. Mago iluongo ni pedestrians. Jomamoko gi te ji mosetho 1026 e thuolo mar dweche ariyo gi ng'enygi gin jotielo. Sama iwuotho e bath ndara iwuotho ka in kanye? King'iyo somo ma wasomo e skunde mag primary chakre ka nyithindo tindo inyisogi ni sama iwuotho e ndara nyaka iwuothi king'iyo koma gari wuokie ni cho aneno kobiro to nyaka pachi te bed e ndara kanyo nikech iyudo ka kapo ni pachi owuok e ndara matin to kata inyapo kiwuotho midonjo ei ndara kanyo ma gari ogweyi. Nitie kuonde mokete be mikadhe ndara miluongo ni zebra crossing. Ang'e ni nderewa mang'eny onge kodgi. To kapo ni ing'e ni nitie kama nitie zebra crossing to kata zebra crossing kanyo kik imuomri ni an ka chik oyiena. Chik nyalo yieni to samoro ng'acha ne biro kokogo kwan ni dhi donjo kanyo mapiyo. To en mana dhano. Onyalo bedo ni samoro noketo airititi mare ng'wech mar kata mana kilomita 50 kuom sa. Iluongo ni 50 kilometers per hour. Kowacho ni ah ma to kech aneno ka ng'ato onge makadho ka wawa muome gi kanyo. Tin kokidhi tho donjo kacha ni kama ogor marachar ni kara wawa kadhi. Koro mago te nyaka ing'i. Aseneno ka mano temo chando ji. Ing'iyo ni to gari ma kori korka cham obiro maromo nade, ma korka chich biro maromo nade. Korka imanyo yo kaka dikadh ndara. Gimachielo bende ewi mano, ing'iyo ka nitiere jomoko ma nitie ber moro ma ji temoga dusruok moro ma ji temoga keto ei ndara. Ok adwa wacho kit chwech to mak mana ni kata wan kaka joma riembo nyamburko ng'ato wuok kucho korito to kochopo e chuny ndara to ofwenyo ni onego bed ni koro wuotho majaber. Ineno samoro oparo ni korito kama chacha to nitie kane dende ok dhi maber koro odwa chako duso wuoth mondo koko otiek wuodhe. Gari gweyi. E chuny ndara ka gari E chuny biro. ndara, gari gweyi. Nitie ng'ama chielo ma bende owuok koyo mondo odonj e ndara to paro no odonjo modeko to chako dwa nogomo chako deko ogo ng'wech ochako dogi. Moro samoro ng'ato omako wadgi ywayo mondo gikadhi. Nitie gik mathoth matimore e ndara nikech kwano mar jawuoth mar tielo. Ting'e ni gikone tibiro yudo ka jatielo ema dende ni oko. To matin kotuomi to in tho ni yot. Samoro ng'ama nie nyamburko cha to chuma pod nitiere pod nyalo geng'e kapo ni ne ok en mbi motegno ahinya mane orado godo gi machielo. Koro in dendi ni oko. Koro nyaka ikaw ting' kaka ng'ama wuotho oko mar neno ni ikuong irito ngimani mokwongo kapok iwacho ni gari neni, dereba neni, kata iwuotho kari mowinjore bed ni iwuothe. Ka atieke kendo gi jawuothne. Sani wantie kod apiko. Ang'e ni pod wantiere kod midhiero ahinya to ni owinjore bed ni jo apiko riembo kanye. Onego bed ni giriembo kech gin joma tiyo gi masin matiyo gi petrol kendo man gi engine iluongo ni motorist. Onego bed ni giriembe ei ndara kama nyamburko riembe. To ang'e ni wasekoso luor makende ne chik matayo kaka owinjore bed ni dhano tiyo gi ndara. Kendo iyudo ka apiko koro samoro nikech gihepo dhungruok mar ndara, giringe nyaka e bathe kuonde ma jopiny Kuonde ma wuothe gi. jopiny wuothe gi tielo ni. Koro wantiere kod pek ka japiko nigi ting' mar mondo mi ging'e ni onego bed ni giriembe ei ndara. To jawuoth kata kamano iwacho ga ni sama intiere e ndara to ng'e ni ng'ata ng'ata mantie e ndara no en janeko ma in kendi ema wiyi ler. To kisekete pachi ni ng'ato ng'ato man e ndara no janeko ma in kendi ema wiyi ler, ng'e ni sama iwuotho e kanyo to ni ng'ama chielo manyalo biro ma en kari kanyo ema koro odwa kadho, odwa nomuome ga apiko. Koro nyaka ibed ni ing'iyo ni to alwora mari chalo nade sama iwuotho no. Iwacho ni awareness, kama iwuothe ni alwora mari chalo nade. Dibed ni samoro kama iwuothe ni gari moro nyalo bayo ma chwe wuog e ndara to donjo kuomi. Koro alwora mari kama iwuothe no ochalo nade? Mano nyaka ing'i. Erokamano.